Awaki kendo ni machiegni janeno mar Lolwe TV chendo en twak rowere mabiro ni chieng' ngeso ka ngeso sa biro kod nuso odiechieng'. Kaka ung'eyo pile ma en chendo ma jogo ma rowere puonjore kaluwore kod gigo ma gitimo kata gigo matimore e kit ngimagi. Omiyo odiechieng' ma kawuono wan kod rawera e studio ma bende kata nobet ni tijno mar andika ne ok odhi kode maber. Mano ne ok omiyo lek ne otho. Omiyo noneno ni otim gino ma otimo sani mondo odhi mbele kod ngima ma sani. Arwake ni machiegni onyiswa nyinge, kanyo moaye, kaachiel kod gino motimo. Arwaki ni machiegni wuo gi joneno mag Lolwe TV. Erokamano Pauline, amoso joneno ni beruru, iluonga ni Bonaventure Onyango. Aja Kindu Bay, South Nyanza, Karabondi, tadak Maseno, adak Lela but Maseno kacha. Te atimo fish farming consultancy. Koro mane gima timo and mane kuma yae. Kamano. Mana kaka uwinjo janeno mar Lolwe TV, wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Bonaventure ma bende timo pith mar rech. Odhi nyiso matut kaluwore kod kaka pith mar rech osedhi kode. An jata chenro mari Pauline Oyudo, arwako uni machiegni. Bonaventure, mana kaka iwacho no itimo pith mar rech. Inyalo wacho ni tijni ni chake higa mane? Pith mar rech nachako higa 2009. Chakre 2009 asebedo ka timo pith mar rech nyaka kawuono. To kendo aseneno ber mare, kendo aseneno challenges ma ntiere bende iye. Koro ang'e en gima aelewa maber moingo gimoro amora. Kamano. Chien kacha kane pok wachako ni wacho ni nitiere tich mar andika mane itimo to niweyo. Inyalo nyiso ni ang'o omiyo niwe tijno mondo mi chak tiji owuon? Pauline, tij andika ober to orach. Ang'iso go osiepega ni tij andika en tij wegi. Yeah, actually en tich ma kata kitiye to quite percentage atamalo mang'eny en ema dhi ne wuon tich. To in iyudo gima tin kabisa. Koro anto na okuongo natiyo Dominion 2007 nyaka koro 2009 makoro awach ni koro ase yudo experience, aseng'eyo kaka ipidho rech kata dhi Nairobi. Koro Nairobi ema kadhi tadhi ya farm na resign na awe tich Dominion, ayudo offer maber. Koro aringo Nairobi adhi ya farm. Achako etiende adhi watimo survey, ang'eyo kaka wanya chako kunyo pond, achako kunyo pond. Ne adhi Kitengela to nadhi yao ne client na chako ne hatchery. Hatchery en minyuolo time gine keto rech nyuolore. To nwachake maber kendo adhi manyo brooders, aringo gi brooders all the way kawuogo Kisumu ka kadhi go Nairobi ma set itiyo gi chunyi te. King'eyo ni outcome bende ohala koyudore kaka ne watimo memorandum of understanding gi nyien manondika, ntiere kaka ne bedo ni dhi chula. Koro kano seneno ka pesa donjo maber, farm asetimo marketing. Koro an koro ing'eya kanyo ni to jatelo to kaka nwawinjire cha sani ng'eni koro osetimo network, wasetimo kabisa, adhi nyaka show market, uso brochures to na winjo kan Bonaventure mana kapok wadhi mbele ahinya ne ng'ano ma samoro ni dala kucho ma samoro ok owinjo dhok mar brooders, ni nyalo nyise gi dholuo ni brooders ni en ang'o? Brooders gin rech madongo makoro nyuol. Gin rech madongo makoro nyuol, yani moting'o dhako gi dichuo. Yes, mar ngege. Yes. Inyalo nyiso ni nichako gadi? Kachako pith mar rech. Brooders kwanza jonyuol mag rech iyudo ka beche ni malo. Koro ok inyal chako, an nachako gi ngege mamon 300 to gi chuo 100. Watimo ratio mar 1:3 to 3. Yes. Koro mane nachako to ngege nyuolre ga kabisa. Mumi to nachako gi matin, mumi nachako gi 20. Chuo 10, mon 10. Kamano. En research mane itimo mineno ni ber mondo mi achak gi rech ni molo rech machielo ni?
Nachako gi ngege nikech ngege ji ong'eyo ngege mang'eny, and then nyithind rech mag ngege usore oko mang'eny. Nikech ne an gi customers, ne an gi customer ne an go mang'eny oko kaka Central Kenya to gi nyaka kata Mombasa. Iyudo ka ngege mane ging'e ahinya, koro momiyo nwatimo ngege, but mumi bende ber. Koro nwachako introduce mumi bende e market. Tiyudo ka koro mumi ne dhi mos, but mumi nigi ohala mang'eny moingo, en go ohala mang'eny moingo ang'owa ngege nikech eto pidhe yot, ok odwar pi maler ahinya moae ma kata masik luorore kata pi magine, yani manage yot kabisa kamano. Bonventure, nitiere ng'ato ma samoro dwa chako fish farming kata pith mar rech, to oneno ni mondo mi ochak pith mar rech space madwarore duong' sana. Inyalo wacho ni nichako gi space maromo nade, kata inyalo nyiso ng'ato ni space madwaro onego chak gi space maromo nade? Polen, kata ka pok adhi e space, to ng'ama dwa pidho rech nyaka obed gi pi. Nyaka ne kaka nyaka ng'e ni to ben gi source mar pi. Source mar pi no kisebedo go koki nyalo chako, nikech sources mag pi to pogre yudo ni ng'ato en dam no e source ne mar pi, ng'ato bende aora mamol kaka wach ema oae pi, ng'ato bende nie siany, ng'ato bende nie thidhna. Koro yudo ka gimokwongo mwa consider ni to be ng'ato nigi pi. Jomoko to onge pi. Maparo customer moro an go yo Ngong, en ogera greenhouses madongo to gidene okano pi koth, otimo harvest rain water. Koro pi no kisebedo go, kuka space to enena space ma in go, nikech sani watimo nyaka garden pond. En pond mana minyalo keto kati ang'owa to kot. Ji paro ga ni kidwa pidho rech ni to oparo ni dwa bedo gi Lake Victoria mangima. No, it is oken kamano. Enena space ma in go no eming'iyo ni to space ni ang'o manyalo timo, kata nyalo keto pige mondo obed ni thiwore, mondo obed maler pile. Ere kaka wanyalo timo ne filtration system mondo pigno obed maler, mondo chak oduogi e pond mondo pidh rech maber. Rech pidha sana mumi moro ng'ata keto ne rongai koche bi balcony malo mwagere rest pond e gorofa malo. Koro en gima inyalo timo. Space matin ma in go no emwang'iyo ni to space ni onyalo ting'o rech adi. Koro Bonventure, bedo ni fish pond nyalo bet kamoro amora, mano koro nyisowa ni ok ochuno ni nyaka ibed maybe kama pi nitie, ama area midake ok nyal ng'iyo ahinya kaluwore kod pith mar rech, nikech jok moko neno ni an adak kama otwo, adwa chako nang'o, onego abed maybe e dho aora kata kama pi kale kata kama dam moro nitie maduong'. Mano koro gimikwerowa koso? Ok akweru. Ka in gi gimatemo wacho ni gini nyalore, bed ni in gi source mar pi no kati onge go, nikech jomoko customer moro ne an gocho mana yo Kitengela iye kocha. Apenje nikech ok ayie ka timo ne ng'ato project ka onge ang'owa, onge pi maber. Koni Bonventure gina segombo, wan watima to oda ni ema timo ne, aketo ne gutters tatimore nade, ema direct pi. Kapod abiro manyo pesa manyalo kunyogo borehole. Koro yudo ka en gima nyalore kati in gi gine mar pi kati onge go. But ka in gi source mar pi maber to the better. Ji aneno ka nigi sources mag pi mang'eny, kaka wan Nyanza waka pith mar rech is so much favorable. Yudo ka gik moko ma dwarore mondo mi ji obed gi rech wan go. Wan gi sources mag pi ma are permanent, pokane ka giduono. Wan gi temperature Nyasaye omiyo maber, chieng' marieny ma wang'o wani ber, omiyo temperature mar pi bedo maber. Nikech magi gin rech moluongo ni warm water fish. Gihero gin rech ma dongo kama liet, environment maliet. Koro yudo ka one so much advantage moingo jomoko. Nairobi kucho customers mango kuonde moko kaka Karen Ngong waketo negi greenhouse. Nang'o waketo greenhouse? Mondo mi temperature te mang'owa
obed in place. Koro en gima nyalore. Bonventure kapok wadhi e yweyo moro aneno ka sama wang'wa. Inyalo nyisowa ni gin kabind chiemo mage ma imiyo rech kata ma rech onego cham? Kanyo bende kar chiemo kanyo bende adwa lose maber nikech nitiere ji nigi myths mag pidho rech be. Nitiere kwaru nyalo ng'isi ni rech en gima inyalo kawo tikawo chieth gweno tidiro ne, tikawo kata chieth dhok tidiro ne, kichiemo to ikawo chiemo modong' tidire pond. Akwero ni mano ok en ok advice ni mondo joot tim kamano. Rech nigi chiembe moselosi gi rang'iny mar protein madwarore monego bed ni ochamo, man nyaka gi atamalo mare. Iyudo ka atamalo mar protein content ma wanyalo miyo ngege en gimoro 30, luwore ka en ngege ka gin matindo to gi madongo. To ka en mumi to atamalo 45 kata atamalo 50 ka duogo piny, to wa moderate atamalo 30 kadhi mbele. Koro to en chiemo molosi e rang'iny mamalo, to en pellet, obiro in pellet form, to bende float ang'owa odong' e wi pi mondo ka rech otimre nade, nikech ngege gin rech machiemo e wi pi. Mumi to nyalo chiemo kata nyaka eto kata cross en nyaka kata chiemo nyaka kata piny. Koro chiemo kanyo bende ok wabahatisha, nikech kata kidwa pidho gweno, gimoro amora mipidho nyaka hakikisha ni to chiembe chal nade. Adier chiemo to gichiemo kendo gichiemo mang'eny. Atamalo 70 mar ohand rech yudo ni dhi e chiemo mochamo. Erokamano Bonventure, pole sana. Aneno ka sama wang'wa janeno mar Lolwe TV kawuono ka gima wawuo en pith mar rech. Ka ng'ano mamiyowa puonj makare iluongo ni Bonventure Onyango. Wabiro dhi e yweyo matin, kik idhi mabor, kete mana e Lolwe TV. Erokamano. Kendo janeno mar Lolwe TV, tielo mar ariyo, chenro twak rowere. Wendo ma kawuono wan godo e studio Bonventure Onyango, jata chenro mari en Pauline Oyudo. Mana kwa dhi mbele gi kama nwawe godo. Bonventure, inyalo nyisowa ni gin benefits mage ma iseyudo kaka ng'atno ma japith mar rech? Wala taseyudo mang'eny Pauline. Pith mar rech gima duong' ni ing'eyo gimitimo, ing'eyo kaka onego ipidh rech, ing'eyo ni pi monego ipidhie rech chal kama. Koro iyudo ni pith mar rech nigo ohala mang'eny ne joma ong'eyo kore, joma ong'eyo kaka pith mar rech dhi. Nikech nitiere bende joma oseringe pith mar rech nikech giwinjo ni pith mar rech nigo ohala, nigi pesa. Kata sani keje saneno ka ji ringe kabisa. Iyudo ka ng'ato ohalo wang'e nikech ok ong'eyo, en ong'ise mana ni or pesa walos nikech kata watim ni kama to seoro. To korito outcome to iyudo ka koro bende onge ang'owa, nikech ok gikawo thuolo ma gitimo nonro to ging'eyo ni ang'o manyalo timore mondo mi pith odhi ang'owa, dhi maber. Pith mar rech nigo ohala mang'eny, nikech an atimo ni auso nyaka kodhi mar rech, fingerlings, tauso rech michamo, auso alot magolo kowuok e pith mar kowuok e pi mar rech. Bende nigi en gi nutrients mabecho kabisa ma joka lode gi nyalo yudo maber. Actually ng'ama timo pith mar rech, ng'ama nigi fish pond nyalo timo organic farming, ok inyal tiyo gi chemicals kande timo ang'o e pidho alot to gi kamago. Koro iyudo ni auso rech ma ichamo, ma bende amiyo ji. Kata sani kidhi e migawa miluongo ni Siala Catch Dhido, ka waketo rech mangima, wagula ka en live, en rech mangima tidhi tisiemo ni cho miya macha acham mache mugolna tibet kacha tiwang'o ni. Koro iyudo ka project no ine mani chake Siala Resort. Project no ane mana chako kamano. Koro en rech michamo to en nikech bende koro sana atimo nyaka service provision. Iyudo ni ng'ato dwaro pond liner. Sama atimo ponds opogore, nitiere pond ma oger gi simiti, nitiere pond ma oger gi bao, nitiere pond ma be okony piny to keti otas, to nitiere moko keti otas, nitiere miyudo ni en pond ma natural, nikech iyudo ka pi ni kanyo en siany moro. Koro iyudo ka bende customer dwaro otas to adhi tamone line, nikech wang'eyo gauge to gi experience wang'eyo ni mae maber manyalo tiyo kodi. Koro en ohala ma bed ni time
kitimo production mar nyithind rech iyudo pesa. Bed ni time kiuso rech michamo pod in gi pesa. Koro en ohala maber king'eyo kaka itime kendo king'e kondgi, to ka in gi horuok idwa ng'eyo ka in a bit patient mondo ine ohala moyudo. Kamano. Mano kaka iwacho no, gimoro amora man gi berne nyaka bed gi rachne. Koro inyalo nyiso problems mise encounter higni 10 ma isebet godo e fish farming. Challenges to wasebedo go ok nyal kosore. Iyudo ka an adil gi customers mopogore opogore. Adil gi customers e Kenya mangima, nikech sani en pith rech en gima ji pidhe e Kenya ka, ata malo mang'eny. Koro iyudo ka kaka ji pidhe no, iyudo ka seche moko customer ogoni simu ni imiye iorne kata mana fingerlings, to mi part payment, to itero ne iketo ne rech to dhi, to koseyudo to ninde pesa. Seche moko idhi yudo ni imiye kata mana rech, to rech odhi othone e pond, koro chako ng'isi ni imiya rech, to rech otimre nade, otho. To iyudo ka ene mane ok okawo, kaka nitiere moro na miyo rech machiegni molo, na oro nitiere osiepna ma ja fisheries manong'isa ni wamiye fingerling, koro waoro ne rech. Karo kao rech tok ndala tok wik achiel ong'isa ni rech otho, to aoro bwana no ni dhi ane check itim nonro ni tang'o motimore. To ayudo ka no kao en pond mathin, to kao od gweno to gere wiye ma ok rach. Jomoko inyalo gero od gweno e wi pond, but mano dwaro pond maduong' nikech nitie ratio ma inyalo tiyo go mondo mi bed gi such initiative. Koro iyudo ka no dhi oumo ogero od gweno muumo pond te, to pond bende tut, en yo molo, to ng'ich bo ng'ich. Koro number 1 temperature ong'ich kabisa. Number 2 odhi okawo pond ogero wiye, to wadwa ni chieng' chande otimre nade, ogo pond direct mondo at least pond obed temperature mar pond obed malo. Rech no dhi othote. Koro iyudo ka customer nyalo laumwi ni itimri nade, rech otho, to kare makosa en ang'owa mare. Seche moko miyo ng'ato rech to odhi ginene ok odongo, nikech ji be wacho ni rech dongo tok dweche 6. Gino luwore gi size mar rech mitimori nade, miketo, to gi gima customer dwaro. Customer nyalo dwaro ni imiye rech ma grams 300. Mano rech ma koro inyalo dhi tiketo rech post fingerling. Size mar rech miketo, kiketo rech marom kama, mano post fingerling. Iyudo ka onyalo tieko dweche 6 kata 8 mondo timre nade. Koro bende luwore gi size mar rech miketo, nyalo ema determine gimi nyalo yudo, to gi kaki management mar pi, kaki loko ne pi, to gi kaki timo gi. Koro changamoto to en go, kiseng'e kore ti yude kaka osiepiga moko notimo cages gi ywak, nikech gin gi ora pesa, to ging'eyo kaka iye ringo, to gin gidwaro ng'isgi mana ni rituru dweche 8 to wausunu rech to wamiyu pesa. Koro ka gibiro neno tiyudo ka koro onge. Koro en gi challenges mang'eny, to dwaro horuok gi bolruok. Bonventure ang'eyo ni nitiere seche moko ma kochopo to pi mar fish pond ama pi ma kama rech odake bedo imiyo outlet wuok oko kata bedo drain. Be nitiere kaka pigno nyalo benefit the environment, kata ang'o minyal tim kode ma beneficial? Pigno oberi pur. Oberi pur kabisa. En pi ma miyo jokalode gi dongo maber kabisa. En pi ma nikech to ging'eni rech ochamo protein man malo. Koro protein gi eki kodonje e pi, to seche moko owuok in ammonia form, to kodhi owuok to iyudo ka alot dongo kode mapok odwarone. Koro alot ni be seche moko ka en ngege, tinyalo chodi ite tichako iwito negi, kimedo gi chiemo mag pellets ma gichamo cha, to pod rech be pod timo ang'o, pod nyalo chamo alodegi. Koro en gi ohala mang'eny. Nitie kaka gi relate, iyudo ni kata nitie joma ng'ato pidho gweno, to pidho rech, to pidho alot. Koro iyudo ni chieth gweno cha onya tiyogo mondo mi water plants odongi ei pi. Ikawe to nitie ratio gine tikete gunia, tikete pond, to algae chako form. Mano ber kabisa gi rech, nikech nyaka bed gi that natural environment. Kato sama chieng' rieny, photosynthesis timore, tiyudo ka koro oxygen bedo maber e pi kabisa, koro rech yweyo mayom godiochieng'. Koro en gi
pigno ber kabisa gi rech, to en go ohala be nikech ero gweno iuso, rech iuso, alot iuso, gite gimi pesa. But puro ber go kabisa. Momiyo jok maketo negi rech, onge ng'ata achiel maseketo ne rech maonge galot, nikech pigno bende iwile ga kaluwore gi quality mar pi. Yudo ka pi osekethre kata rech ochako tho, nitie gik mwapimogo, nitiere test kits mwapimogo quality mag pi. Kiyudo ka orach, tiwile. To dhi oringi alot. Bonventure in kaka japith mar rech to kod jopith moko ma samoro isetrain, gin privileges mage mosebiro nu kata moseyudo kaka jogo ma jopith rech? Privilege mokwongo to bende manobiro maduong' to sani koro lala nene mana ka pod odhi e pinje ginene central koche ma pod aneno ka nitiere gimiluongo ni ESP manobiro ga, economic stimulus program manobiro ga, government manokele diere mane ker Kibaki gi Raila. Koro yudo ka ne ka in gi kama pi nitie tikunyo ni pond timiyi ang'o, timiyi nyaka rech. To kane awuotho kata kang'iyo gwenge wa to yudo ni project no thoth ponds go nodhi molwar. Nikech joka kande nodhi okawo project to owacho ni koro mano project mar jo fisheries. Koro gin gigo mana simu, chiembu orumo. Rechu tho, ang'o motimre? Rechu gi, yani no gidhi gikawo project to giketo kaka margi. Ok ang'eyo ni gima ok itie gi pesa ji okawo ma serious. Idhi yudo ni ji mathin, atamalo mathin kabisa masani endelea gi project. To ne gidhi gijwang'o project nikech ne sirikal ema notimo ang'owa, nokelo to nomiyi gik moko te machiemo be ne yudo. Koro nitiere privileges mabiro ga mana ng'ama nigi project, kaka nitiere organization moro mane iluongo ni Farm Africa ma pod nitie, ma yudo ka wuotho to gitimo mapping, makata higa mokalo nwakawo kwan mar jopur man Kisumu to gi Nyanza. Koro nitiere ohala ma jopur yudo podi ka gitimo rech, to mana ka gitime e yo midwaro. Bonventure mana ka koro wadhi watieko, inyalo chiwo advice ne samoro rawera mani dala ma osetieko skul mo graduate, omotemo manyo tich goni gi koni otamore, koro duogo obet piny. Gin advice mane minyalo miyo gi kitieko kichiwo namba ni bende piny kanyo? Bet piny ok ber. Nikech kata mana king'iyo bathi to Nyasaye nochwewa, nitiere rieko ma iago e skul, to bende nitiere rieko monyuoligo. Koro yudo ka ojende wa thoth gin gimanyo mana tich gotas mane gitimre nade, mane giyudo chama, koro girito ondiki gi e tich. Tich andika ok rach, ober, to onyalo mana konyi yudo capital ni mar imbe ibedie indiki echi. Koro yudo ka an gima nyalo ng'iso rowere ni pur, an ka ang'amo wato Nyasaye ka nochweyo piny, to aneno mana ka nomiyo Adam ang'owa, nomiyo Adam puodho, nokomiyo ofis. Mane gima ng'iso ga jopur. To koro puodho ni kanosemiye to nahakikisha ni ginene pi bende ni pi noketo. Koro puodho ni kinyalo lilo lweti, tinyalo bedo gi ohala maduong' ahinya. Kinyalo lilo lweti. Koro king'iyo bathi, inyalo pidho gweno, inyalo pidhe kunye nyapondi ni moro, inyalo puro arodi moro kapod irito ticha, but pur ber. Kata jowa madongo masani nigi pesa mang'eny gi, kinono most yudo ni backbone mar pesa gigo, amani ang'owa, amani pur. Koro an akwayo, aneno ka puothe wanindo mapoko pur kabisa, and nitiere gik ma ok otim kodgi. Wanyalo chako timo gimoro to wanyalo yudo pesa kokalo kuom tich matek. Kik wabedi ni warito tich. Kaka otas konyi in gi intellectual knowledge moro misomo chande, to gi rieko ma Nyasaye omiyi, chaka timo gimoro to ibiro dhi maber. Pond ok kunyo tek, an gi pond moger nyaka gi bao. En mana bao off cuts ema kiseyudo bao tikunya to ikelo ni otas, nyalo kata mana kawi kata mana 5,000 kende, tikawo tiketo otas, tiketo rech. In gi rech kanyo, kotieko dweche moko 8, to in gi rech ni jirani biro nikech rech to ji manyo. En namba 9072968751. Ayudora Lela, kamoro ni Marera emadake, kendo apidhie rech, kendo ma time nyaka hatchery, wagolo quality ma fingerlings to gi chiemb rech ma to gi puonj ma wanyalo miyo jopur. Mano e kaka yudora, to gini ok tek, wanyalo time.
Erokamano. Janeno mar Lolwe TV mano ema kelowa e giko mar chenro mar Twak Rowere odiechieng' ma kawuono. Ka wendowa ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Bonventure Onyango, ma bende en ng'atno mosetimo pith mar rech ni higni 10. Onyisowa kaka nochako gi kama gini osekete. Bende omedo jiwo rowere ni bedo piny okony, inyalo chako gi gino matin ma in godo e lwetino. Asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo, oriti uru masani.